Machiegni nyakura moge jwama yawre kamora mora ma intiere wakini machiegni ved kodwa kae chenro mara RuuPiny makoro wantiere ka mondo mwatwaga ne wapuonjre ne achiel ariyo adek to motelo ne mano odiochieng' manyoro nyakura moge jwang gino mano timore jatend piny Kenya no bago romo e kar jot mare mano mar jatend piny Kenya mano mantiere bu Nairobi kar ka kendo gino mano twak achiel kachiel kod jotend migepe mane ntiere go kanyo en ni ere kaka ginyalo bero tije magi mano ka gigo kokgi kata ka giketo kokgi e orak en orak mano mar tich mag jotend migepe en ang'o miyo entiere kar kacha en ang'o miyo nokete kanyo bende jatend piny Kenya noloso e chenro mopogore opogore ma sirkal ntiere godo mar neno ni adieri tich otim e sirkal mare mano mar Kenya Kwanza kata kopogore gi mago nyakura moge jwang bende gin gik ma inyalo kete tim koso gin mana mbaka okinyi ma kawuono wadaranga ne orak makama mano goye kogno kata mano kete kogno kod jotend migepe kod jodito mamoko e sirkal to motelo ne mano jatend piny Kenya no ywak ahinya wechego mago mag uchumi ka ntiere gik mathoth ahinya kanyo bende kotenore kod jogo mane ochopo e bura kachiel kod jogo bende mane ok ochopo sigana nitie molos kanyo kod George Bati ang'wane ne thuolo mondo mi wachak kode kato bende sigana mamoko ang'o luwe iye kanyo to magi duto maneno ne dieri tich ochopo yo makare kapok awinjo sigana gi nyakura moge jwang adani mondo mi wawinj welo mage montiere godo kiny ma kawuono e studio ma Nairobi kan gi moro mar bedo kod wendo e tielo mokwongo mano matwak montiere godo kinyi ma kawuono ka ntiere kae kod Robert Owuor en jalony e weche mag wechego mag ndiko ji tich wacho ni mano human capital expert kata wechego mag ndiko ji tich oyawre Robert kendo machiegni moge tich oyawre nya ichiwo nade achiwo maber odiochieng' ma kawuono ageno wadhi twak e yo makare kendo waranga ne gigo ma jatend piny Kenya olose gin gik mage manyalore to rak kiwacho ni en performance contract tiende nang'o mano biro dhi bedo ka warango kodi kapod wantiere chenro machiegni amor kode erokamano ahinya kamachielo bende nyakura moge jwang magi gin wechego mag telo kendo e weche mag telo e kinde malach ahinya wabedo ga kod welo mago motenore kod wechegi mag telo ka watwa kod achiel kachiel sani koro wadhi e studio ma Kisumu ang'ene ang' wayude wendo montiere godo e studio ma Kisumu mano Easter achieng' Easter Kisumu chiewo yo machalo nade ang'ene weche thoth ahinya kaunti ma Kisumu kata e tok ng'anyo gik mathoth notimore ahinya kanyo to sani okinyi ma kawuono uchiewo nade wachiewo maber gi koth mano nyiso ni Nyasaye ogwedhowa mondo piny bed kendo nyak oyawre ahinya en bende kanyo ka en e kaunti ma Kisumu koro kawuono nyakura moge jwang wan gi Easter achieng' kachiel koda ka Robert Owuor wadatwa kod achiel kachiel ka mondo wabed ani kod ng'eyo ni gin gik mage mantiere kar kae koro sigana mar George Bati kono ni koro oikore wawinj ane kanyo achiel kachiel kaeto bang'e ang' waduogo mondo wadhi nyime kotwak jotend bede migepe mag sirikal e par jot mar jatend piny Kenya Nairobi. Jatend piny William Ruto ne owuok tung' mosuo kod joma ok rit sa e kinde ma oluong rombe mag sirikal ka okoni jok ma kamago gin jok mariembore tich kendgi. People resort to the old incompetent excuses that there was traffic for them not to be in a public the most important public function. We have a job because we have a contract. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. Wachno manogolo kedhno makeche chuny jatend piny ne omiyo golo chik ne jotend migepe mane odeko ne nyasino koting'o jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kod nyawadgi mar ohala kod dongruok mar kembe Moses Kuria mondo ndik barua malero gimomiyo ne gideko ne nyasino kendo kik gitem ndiko ne dhungruok mar nyamburko e apaya en achiel kuom gik manokel ne ng'ikruok e weche mag wuoth. For those who came late, who are members of the executive, I will be expecting a written explanation, and it should not include matters of traffic on why they do not take these performance contracts seriously. Jatend piny bende ogolo siem ne jotich piny owacho ma oloko apise mag sirikal mwandu gi giwegi. There are people who have made government offices their private property. You try to transfer them elsewhere, they go to court, they go to some agency, you find them back. It will not happen. Yeah? Those kind of things, we must put them behind us. We are servants
of the people of Kenya. We are not their masters. Ka olero okenge mag duoko piny omenda ma itiyo godo e chwalo chenro mag piny owacho e yor aching', jatend piny William Ruto golo chik ne migepe duto ma pacho ka mondo ne ni chenro mag gi duto oketi e yor lony manyasani, kendo nyaka ti kod lai achiel mar chudo kaka yor kedo kod mibadhi. Every government service must be not just on the digital platform, it must be delivered on the digital platform. From first today, I do not expect any other pay bill for any government agency except what we agreed, a government pay bill that will be manned by Treasury. E kinde nyasino jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni wuodhe ma oko osebedo ka miyo moko kuom apisa madito mag piny owacho ok bul kata ng'ore pacho ka okoni kar dhi e pinje ma oko. Apisa go winjo nyis jopiny chenro mag dongruok ma piny owacho dhi nyime kod timo. Your Excellency, at times we have tried to hold cabinet committees, we can't. 5, 6, 7, 8 ministers are out of the country. Some change clothes at the airport from one country to another. That is the truth. Why can't you regulate yourself? If the president was to travel and honor every invitation, he will be out of this country the whole year. And if we have to travel, let's travel up country to where wananchi are and explain what we are doing. E kinde ni ma piny owacho medo yango kenge mabiro konyo e chopo ajenda mag ne jopiny, jatend piny William Ruto onyiso jotich mag piny owacho nyaka gibed ranyisi makare kokalo e chiwruok margi e tayo chenro mabiro konyo e chopo singo mane gichiwo ne oganda jo Kenya. George Bati, Ramogi TV. Mane chal mar wach nyaka sani kama ochope kar ka keto kok kata jotend migepe kod apisas mamoko mag sirkal keto kokgi e orak. Tiende nang'o mano kama ibete kar kanyo kaka jalony weche gi mag ndiko ji tich. Ma en tich mano mi jotend migepe kod sirkal mano ka ne ogwelgi kata ne owalgi kod jatend piny Kenya. Ka jotend migepe, jatend piny Kenya ka ne loso kanyo, iwinje kanyo kowacho ni nitie jok moko magone gi simu mondo okona gik ma gitimo, to ok ginyal wachona gima gitimo. En ang'o manyalo bedo ni timore e kinde ma iyiero ji e tich, to pek mane ma orak ma kama ntiere godo ka okoni ket koki ka kata sign ane ma performance contract. Adiera kaka jatend piny owacho, nikech ing'e ni samoro lure gi kaka iyiero joma timo tich. Nikech inya yudo ing'e ni ma siasa, nikech ng'eny joma noyier gi kisiasa. Noko yier gi nigi lony gi tije momigi go. Koro samoro ing'e ni bende tek ahinya kaka jatend piny kidwa wacho ni ng'ato kia gima onego bed notimo. Penjo maduong' bo bedo ni sama ni yiere, sama ni kete tijno, be nong'eyo kose nolony e tich mani kete notimno. Ing'e ni mage penjo monego bende jatend piny onego bed nopenjre kapok ochako wacho kaka wachono. Lakini dawach ni amor kaka timre sani, nikech ing'e ni wasekawo higa achiel nyaka ne serikal ni yier. To apani mano time maber ma ginya bedo ni koro gisebet e tijegi, giseng'eyo gima onego bed ne gitimo, koro ginya ndiko rak gi jopiny. To ginya wacho ni koro kwadhi mbele, magi gik mwadwa dhi timonu. To amor nikech obiro maybe moleo matin, lakini amor ni osetimre sani kaka otimre ni. Yeah. Mano kama ibete kar kanyo nang'o okete thuolo mar higa achiel. Nyalo bedo ni higa achiel ni ema koro bedo kata ka irange, koso mane thuolo matin ahinya monego bed norake range. Ing'e ni king'iyo koka tich sana kondiki tich sama idonje kambi moro, nitie gimiluongo ni probation. Mamiyo ng'ato bedo e tich kapodi otemo ng'eyo kagi ka konde mag ofis ang'o matimre, otemo ng'eyo kambi kamano. Ing'e ni gini nyatimre kata e sirkal, nikech ing'e ni macha ministries ma ng'ato kodonjo bende nyaka bed ni pod odwa ng'eyo ang'o matimre kama. Higa achiel akia, maybe higa achiel bor ahinya, dwa ng'eyo gimoro ka dweche 6 kata dweche 3. Lakini kaka wacho ni en gima ber motimre, nikech kata higa achiel, nikech pod gidong gi higni 4 e sirkal ni. Nikech koro higni 4 go, ing'e ni kochopo kendo 2027, kudok e jopiny, ung'isgi ni mae gima nwa, mae orak manomiyowa, mae gima nwa winjre,
to mae gima wasetimo. To bro bedo matek kaponi pogipare giwegi sani gima gitimoni. Nikech nyaka beni nyaka jatend piny bende ketgi piny ng'isgi parnegi ni magi gik manwachiko jopiny. To magi ministry mopogore opogore magi gik monego bed notimo. Koro adwa ni uket lwetu ka to uyangre ni mae gima wadhi timo ne jopiny makochopo to wanya duogo to wang'isi jopiny ni mae gima nomiyo waton watimo kamano. Haya, adhi e kaunti ma Kisumu nyaka Ramogi jwang' kanyo ira Easter achieng'. Kama bete lony mari e wechegi mag telo makare, orak mag tich kaachiel koda ka orak mar timo tich. Iwacho ni mae gima kambi ka kambi nyalo bedo kata katimo. Iwacho kanyo ni magi gigo monego bed ni atimo. Magi gik ma kambi dwaro. En ang'o manyalo timo mondo mi gigi duto chope yo moro makare. E kinde ma iwinjo kanyo ka jatend piny Kenya ne loso kaachiel koda ka jalupne. Gimulo weche mathoth. Ang'e ni wamulo weche moko bende ma wawinjo mbele kae e kinde mabiro e wechego mag uchumi. Okenge ma osego kaachiel koda ka mago mag neno ni uchumi mar Kenya ochung' e yo makare. Bende iparo ni orak ni dhi kelo lokruok moro amora ne tend migepe kaachiel koda ka jotelo moting'o migepe mopogore opogore mana kaka odiochieng' manyoro ne gibedo kata ka gigo e kogu giketo kokgi orak machalo kama. Ma ok en telo mokwongo, en gima osetim kata sirkande mokalo. Asiro gima jatelo ma President Ruto owacho kendo timo nikech kotime to en ong'eye ni kowacho ga ni odhi timo gimoro to in his position kuonde mosibede to obotimo. To gima warango ni gini en gima nego otim nikech wayudo ka jok mano oyier mondo tim gik monego gitim go ok tim. E gin sani koro kata kiwacho ni gimiluongo gi dongere ni service delivery ok chop maber ni jopiny. Ningech ng'amuket kanyo kaka osewach gi jatelo mantie kodwa kaeni ok inyal bet ni ibet kanyo months adek to pod ikia kata gimitimo. To mano ng'iso ni kata ng'ama ntiere no nego bed ni ipuonjogi nikech jogi bende dhige gimoro miluongo ni School of Government. Ka gidhige School of Government ipuonjogi nyaka kaka nego bed ni gitiyo kuonde ma gintiere no. To gintiere nyaka gi jok matiyo e lugi monego bed ni konyogi nikech gik ma gitimo gin gik ma tayo tich. Mano ng'iso ni ntiere kaka gin gi chochni, ntiere kaka tiege gin gi rem, to mae ng'iso ni kaka bang' higa achiel kapod in gi rem kamano to miyo gik ma jopiny nego yudgo kaka itayo nikech in gi dho ngere iluongo ni in key decision maker. Ka in key decision maker marango kaka gik moko timre kuonde mintiere to mano bet matek. Tiyudo ka jok moko bende wigi owil gi gima onego gitim kaka nyocha ne waneno ka jatelo ma en department moro to chako donje department moro moriembo ji gik mane waseneno ka wuok chon to mano ok part of contract mare. Mano ng'iso ni gigo bende wayudo chochni nikech ng'ato kadho mpaka mare ma gik monego bed ni otimo ok otim. To mano ok en mana atama malo mar national government. Bende warango ni nyaka piny ka county government service contracts bentiere. To wayudo ni kuonde ma service contracts ok rangi, ok ta maber. Tiyudo ka jok ma ntiere cabinet bende kata county governments bende moko bende chalo gikelo chochni mana kaka mag moko mantiere malogo. So mago bende wawacho ni ka service contracts okel ni job matiye public office e Kenya te to wabo yudo ka gik moko bolokre nikech e private sector service contract tiyo. Mako ok inyal tiyo to tijno rumoni nikech jok moko ntiere ma service contract ema miyo kaka bende chuldo ni bende nyaka bed nitiere. Human resource nitie gimiluongo ni performance indicator ni en ang'o mesetimo to kapok itimo gino ang'o pod ibet kanyo to ntiere jok moko mantiere gi kiwango maber ma ginyalo tiyo manego wenegi thuolo mondo giti. Erokamano. Kama intiere Easter ang'e ni ilere e yo makare to nyaka sani bende paro ni en gimoro madhi kelo pogruok. Jatend piny Kenya pod ywak nyaka sani nitie jotend migepe makia kata gima migawo mare timo. Winjo kanyo kano konyo ji manyoro ni somuru kata nasomo asomo tese mane apisa onego gisom buge ma gintiere go karkacha. Jatend piny Kenya komiyo gi thuolo kata mar higa achiel ero mondo mi one kanyo gidhi tich machalo nade. Pon no dhi neno mbele ka
kantie jotend migepe moko ma idhi chunge tich kaluwore kod ni tich obembogi kata tich erotamogi timo kaka jatend piny Kenya kata kaka orak ma gikete kok godiochieng' manyoro dwarore mondo mi gilu. Aparo ni komi thuolo mondo item in ka ng'ama kidwa tich tibo temo mondo irang gik ma omigo mondo itim, to kokinyal to mano ng'iso ni tijno bende ohewi, nikech nego bed ni irango kata kokinyal to bende konyri gi jok mantiere ofisi, nikech jogo bende nitiere gi afisa mang'eny manyalo konyogi tiyo. Mano ng'iso ni koginyal tiyo, mano ng'iso ni kata kuma gitiye no tiere chochni matin, nikech ibed kama inyalo bet gi jok moko mondo colleagues gi mibet go e office no nego bed ni konyi timo gimoro, to nyalo bet ni kaka itiyo gi jogi ma intiere go office no bende nitiere chochni ma ing'awe malo ma maybe ing'ayo wach ma kata ng'ato ok nyal konyi kata kidhi kier. Koro mano thuolo momigi no, mano ng'ama ok nyal to Employment Act bende wacho ni kok inyal perform to bende nitiere kaka inyalo goli mondo iwe ma ng'at manyalo perform mondo otim tich, nikech mano koro ikelo chochni ni jopiny, to kuonde ma jogo bende tiye ema tayo piny mondo piny odhi maber. To kok inyal tayo piny kaka oketi kamoro mondo tim nonro, mondo itim gik moko manyalo konyo mondo gimoro madwa ketho kuma duong' manyalo miyo jopiny hinyre, to mano asiro gima President Ruto wacho ni mondo ogolgi e tich, mondo jok mantiere gi gik ma ginyalo timo maber mondo oti. Mane kaka public service timre. Aya, erokamano mana kaka tije mag sirkal bende bedo kacha timore. Orak ma gikete kokno kar kae, Robert, e thuolo mar higa achiel ni oyiene jatend piny Kenya kaka jal makoro bende ondiko gi tich. Iwacho ni kata ka en orak mar jatend piny Kenya kata orak margi kod jo Kenya mondo mi onene diro chope kare. Chungo ng'ate tich e kindegi ka ng'ato ok ochopo gigo ma idwa timo e yo makare, onego bed ni luwo lai mane. Mano ka irango ni nyaka sani nitie jogo ma jatend piny Kenya bende osechiwo ywak margi ni kagocho ni mondo milera mathoth kotenore kod migawo mari to in mikia gima dhi nyime migawo mari, tiende nang'o? Nyalo bedo ni en gimolewo koso nego migi thuolo mondo migi som mathoth mantiere iye kacha mondo migi ng'egi. Apani gima jatend piny otimo sani en gima important mondo miye thuolo mondo onyal kata golo ng'ate tich, nikech ing'e ni samo mi tich ayie gi gima colleague mowacho ni higa achiel bor ahinya ma miyo ji thuolo ma ng'eyo tich monego gitim, nikech jogo wang'e ni jogi kokel gi e tich gin joma oyangre gi tijno sama indiko gi e tich. But gima dawach ni kochopo ni koro odwa golo gi e tich, ing'e ni kindiko ng'ato tich, nitie joma kata ka gichako tich kata kitieko wik achiel wik ariyo inya neno in iwuon bi ne ni ng'ani to okolonye tich mamiye ni. Ing'e ni tich maduong' momi ng'ate piny ka en tich momi jatend piny William Ruto gi jopiny, nikech jogi tema ne bwoye gikonye mana timo tijego mondo dhi, nikech en gorak gi jopiny ineno. Koro ok onyal bedo ni onya rito ni higa achiel, higa ariyo, higa adek kapo nofwenyo ni ng'ato mokete tich momiyo gimoro kanyo mondo timne okolonye tijno koso ok kia timo tijno. Koro ok wanya ng'iyo timeline, ok wanya ng'iyo ni obed higa achiel, higa ariyo, onya golo kata ng'ato kata e dwe mokwongo ineno. Lakini gima pani jatend piny timo ma otiyo gi rieko maber en ni we mokwongo ami jogi thuolo to wandikre orak ma koro in iwuon ibi ng'isa in iwuon iyie gi gik mwandikre piny, wacho ni gigi adwa dhi timo, ma koro ka kinyo penji en gima in iwuon nigori kiin tiwacho ni mage gima onego adhi timo to mage gik ma adhi golo timo ne jopiny. Lakini golo ng'ato tich mano to gima ni prerogative ne, onya golo ng'ato tich kata ka en dwe mokwongo kata kapok ondikre orak. Apani otemo mana kelo culture moro koso odwa kelo msimu moro ma omi ji thuolo, winjre gi ji, lerne gi tich, gindiko orak, kasto bang' mano koro kik ng'ato bi ng'isi ni dimiya thuolo nikech nakia ni onego atim kama. Apani en gima ber ahinya motimo ne jogi, nikech koro kwadhi mbele
onge ng'ato mabiro bokwedo gimoro nyachini mana kia ni nonego atim kama koro biro chuno ni nyaka gimak mana tijegi in a serious note. E kinde ma iketo kogno orak machalo kamagi mokwongo en gino manyabedo kanyo kiwacho ni en yo achiel mar gineno ne dieri e bede ratiro gino monego bed ni timo bende ichope e yo moro makare bende paro ma kama nyalo bedo ni nitiere kendo jotije mathoth mag piny owacho mago kama gintiere ka gineno ni oyo kae wantiere apis mar jo sirkal kae watiyo kod omenda mag jopiny machulowa kaluwore kod osuru ma ing'ado ji mopogore opogore e weche mag wanyawacho kata ni accountability kod mano mar transparency nitiere gik mathoth ahinya mantiere kar ka e kinde ma orakni koro ikete nikech koro wasewacho kar kacha ni ero nitiere key performance indicators kata gigi ma koro onego bed ni itimo bang' kiseketo koki gik machalo kama chenro ni ok en mana mag jotend migepe odhi piny nyaka bede migepe mamoko mantiere piny kacha bende gidhi bedo kod ng'eyo koso gidhi time mana kaka pile jatend piny Kenya nyoro ne loso to wacho kanyo ni mana gik ma oganda oseng'iyo godo itimo gi e yo moko ma ok gin competent ng'iyo kaka itime atima kionge kod lony ni gini en gimane mantie kar ka itime mana pile ka pile kaka itime wuoyo motegno kata tough talking mane jatend piny Kenya timo odiochieng' manyoro bende en moro manya kelo lokruok kuom oganda ahinya jotelo mantiere lemo moko matindo piny kacha. Eng'e wuoyo jotelo mang'eny oseloso. Wuoyo no ok nyal kelo lokruok. Gima nyalo kelo lokruok en ka ji oneno ka action timre. Wach kwa kaka nowacho ni ka kitimo tiji kaka onego itim idhi goli tich. Kiny kwa neno ko golo ji achiel ariyo e tich nikech wach ni tich otamogi kanyo koro wabro chako ng'eyo ni gini adiera timre to gima dawach be ing'e ni wan dhano wan very interesting beings sama wadhi wandikre orak idhi gi jandiki tich tiwacho ni achiel ariyo adek magi gik ma an adhi timo to in kaka jandiko in bende achiel ariyo adek ing'e ni contract ni en winjruok kuom jariyo lakini ndalo mang'eny ibo yudo ni jotich kosechopo e wang'e gin ging'iyo mana margi ma jandik ji tich nonego be ni miyogi lakini margi ma nonego be ni gitimo to kendo ogidwa ni mano omeny emomiyo sama undikre orak buyie ing'e ni kochopo e kinde no koro ji parties ariyogi an abro wacho ni kaka jandik ji tich mae gima nawinjra abro timo in bende kaka jatich mae gima nawinjra ni onego watim koro kapok itimo makori contract bende kaka nyado wacho contract bende ostipulate ondika maler kabisa gima nya timre kaka achiel kuom gen golie tich chungie tich koro apani gimotimo to kendo gima notimo nyoro ni en gima ber lakini warit wane nikech gima bro poge gi jotelo mokalogo en kaponi obro dhi koro e wang'e to wach ni mana ndiki tich ok itimo sudia matin we nyad moro biotim kanya man wayie ni koro ginitire erokamano ahinya wadhi Easter chieng' ma en loso matek ma jatend piny Kenya wawinjo kata ka loso kendo owuoyo motegno ahinya kowacho ni magi e ting' mantiere go ne jopiny kik udhi wuothe pinje maoko ang'eni mana wachope weche mag bayo iwacho ni gilonda piny gilonda wuoth kata kama ochomo jikia jalupne owacho ni jok moko chopo e airport loko mana law to idho ndege machielo to wuok dhi kumoro kamiwinjo ka jatend piny Kenya lose kendo loso motegno ahinya kotenore kod tich monego jotelo gi bende timo to gibiro nyaka piny e sirkende mapiny kata bede migepe moko matindo kama gintiere kar kacha bende iparo ni loso motegno ni wadhi nene kinde makoro tich bende otamo jotend migepe to biro kacha lela to konwa ni in tich notami nami tich to tich otami wawilo jogi koso wadhi neno mana kata koloko mana list wacho ka nitie cabinet reshuffle kata loko jotend migepe wadhi neno mana list manyien ka ogol to tigi wiwa ni ng'ane tich notami mi ogol koso weche moko bende obichopo kare ma ok masa moro komoro jatend piny Kenya kendo aneno ka lokruok ma kamago nyalo biro e kinde mabiro ka tich otamo ng'ato tiyo. Easter aparo ni loso ber timo gimiwacho bende opogre
koro ka otimo gima wacho bokonyo nikech wawach kata kaka iwacho ni mar wach mar human resource management kata wambe watiye migepe mopogore opogore to ber ka ng'ato ok nyal tiyo kiki iwari gi ng'ato ahinya ahinya nikech kichako ywari gi ahinya ahinya ng'ato ng'iyo ni ibo wacha ilosa to kitim ilosa to kitim ka owacho ni nitiere contract miyo onego itim gik moko mopogore opogore and omi nyaka kiwango ma gik monego itim gi odiochieng' monego itim kok inyal to onego bed ni jogo igolo nikech nitie jo Kenya mang'eny mantiere gi competency en gima ber kabisa nikech miyo ng'ato ng'eyo ni gini inyalo timo mondo ota piny kaka piny nego ta to kokogol jok moko mok ti to miyo koro ji ong'iyang'iya ni en ng'ama gweya to ok back and no bite mano ng'iso ni ibo losa to onge gima ibo timo to gima bende aparo ni kelo nitie gimoro miluongo ni political clout nikech jok moko nobiro kanyo nikech kaka ji nogo kura koro samoro bende ng'ato rango ni ka ok itimo tiji ama igolo jok moko koro jok moko manogo ni kura dhi winjo ni ogol joggi to gik machal kamago mag jopiny nego bed ni kaka ng'atu ntiere kanyo donego tini jopiny te ng'ato tini in bende nikech koko tini to in ibi hinyori kuma intiere to jok moko to ibo winjo ka jok moko chako dha kogol ng'ato magiparo ni mano ng'ama ng'atgi to gichako ywak ni kara wan tinde owewa oko e sirkal to ng'ati kodhi kuno to ti nikech nokete kanyo mondo ti ni jopiny nikech kata owach kanyo ni mano pesa ushuru ma jopiny ema chuli to ko idhi kanyo to ok ti ni japiny machuli jopiny en employer ka japiny en employer to jopiny bende ywak ni ng'ama nego bed ni tiyo ne ok ti nego gole kora aparo ni ka jatelo kako loso nyaka jalupne bende kako loso jok maloka sanduk e airport ok en kata malo kucho kende en kata e sirkal ma piny mar county government bende waneno maka national government otiye wabi bende watimre nonro e mar county government nikech jok moko gin mana gin wuoth salala to kata kokwa winj ni gima ne gidhi timo kunyol report ba iduogo ni ma anono ma neno ma koro adwa mondo aduok mondo atigo e piny ka tok wane ka jopiny to wane jok ma ondiko jogo koro mago wasiro we olos to watim gik mawachoge bende Easter, ma en sirkal maneno kanyo ka nitiere kod telo man ten migepe mathothgi gin josiasa kete kama chalo nade jatend piny Kenya kinde maneno ka jal mochung' ne rito kwe pacho ka Kithure Kindiki nen jal mane nitiere opara manyime mar bedo jalupne e ng'wech mar bedo tend mar yudo lemono mano mar tend piny Kenya e yiero mokalo kaachiel koda ka jal machielo mano bano piende maduon bura mare Moses Kuria ma bende nitie kache migawono mag wechego mag ohala kod dongruok mag kembe e kind jotelo mamoko mantiere karka gavana machon mano Makwale ino kacha Salim Vuria sani ochung'ne kacha wechego mago mag blue economy ino ja siasa machielo Eliud Owalo koro sani jatend migawo mochung'ne wechego mag tudruok kata mag lony manyasani magi josiasa kimule achiel ma igolo oko ponwa dok neno gima ne timore e kinde machon kendo magi be waseneno kacha ka timore kendo nyalo bedo ni kelo achiedh nade mage kata en bende jatend piny Kenya masani William Ruto e kinde mane kacha kaka jatend migawo e sirkal mano mar barwabar kano ochung'ne kacha wechego mag pur odhi kacha wechego mag somo inyarang'ano gik matimore kimulo jasiasa mantiere tend migawo nyalo kelo ni paro machalo nade mano kele wach mar public confidence e kinde ma koro iseketo koki orak ni mae gimoro madani mondo chop kare bende odhi nyalore ka in gi cabinet mathothgi gin josiasa omulgi e yo mane mondo mi jopiny oneno tiyo e siasa kae josiasa bende ng'iyo ni e siasa samoro yudo bende samoro lal mano jasiasa ong'eyo ma kanoketi kanyo ka jasiasa nego bed ni jasiasa nego bed ni ong'eyo ni noketi kamoro to koketi kamoro negiti ni japiny nikech kata kanoyieri mondo itim gimoro kuma ne oyieri wawach ni kata in MP kata in MCA kata kanyo negiti ni japiny to koro kin jasiasa mi thuolo mondo tem mondo oti mondo itim gima onego ni tim kata ka kin jasiasa to kinyal kata josiasa ka jopiny bende nitiere gi gimoro miluongo ni recall clause
igoli nikech ok inyal. Ma jopiny ka riek kabisa, ng'at mok ti ni ka en ja siasa e piny tiduogo, mano clause mantiere e constitution marwa. Ma wabo neno ka jok moko mok ti ni ji ibogol gi jopiny, ka jopiny riek mondo gol ng'at moko dwa tich nikech nokete kanyo mondo ti. Koro kin ja siasa, e siasa kae nigi ng'e ni ki ok iti ni jobi, inyalo bedo ni inyalo lose, ama nyalo bedo ni en gain mari nomiyi kanyo mondo item mondo itim gimoro madhi konyo siasa manowacho ni udhi timo mondo otim maber. To kin ja siasa to in miketho manifesto mari, nikech manifesto mari en ma itayogo japiny. To kok inyal timo manifesto mari ka ja siasa, to ibogoyi gi jopiny, nikech jopiny bo wacho ni niwachonwa ni idhi timo ma e odiechieng' kama, idhi timo ma odiechieng' kama. So gima paro ni jatelo wacho ni nowacho manifesto. To manifesto ni ne giriwre ma gisingo ni gidhi konyo jopiny. To ka ja siasa ok nyal timo gino, nego wuog mondo we jo siasa wetegi moko ka ochuno ni onyako bed ja siasa mondo tim. To kin ja siasa malong'o, puonj bende ng'ato nego bed ni winjo, nikech kata jo siasa itero ga mondo min gi tiegruok matin. To kok inyal tiegri matin tiwuok kata e county government. Jok moko bende nitie mantiere jo siasa, nikech jo siasa ntiere gi influence. To jo siasa nego bed ni ong'eyo ni gik ma itimo jopiny ema nogo ni kura mondo itim. To kok inyal timo, jopiny bende wacho ni oduogi mondo iwe thuolo ni ng'at manyalo timo, nikech mage siasa. Koro jo siasa go ka gintiere kanyo, ok gigo siasa kanyo, nego bed ni gitiyo. To ka gidwa go siasa, gigo siasa oko mondo jok manyalo tiyo ni jopiny oti. Erokamano Easter. Nyakoro moge jwang' kama nitie sani piny Kenya nyalo bedo kata ni en kaka kambi. En gi ji mopogore opogore. Nyoro aneno ka jok ma timo tich, joka ne timo tich mano ma itimo kod bad kambi miluongo ni mano mar human resource kata jogo mandiko ga ji tich. Gioro oboke kendo gigoyo kogno gik mopogore opogore. Mondo mi kambi bende oringi, kambi nyaka yud omenda. Omenda nyalo bedo ni bero uchumi mar piny Kenya e yo mopogore opogore. To piny Kenya bende koro nigi ywak mopogore, kendo giwacho ni uchumi mar Kenya osebedo kata gi rochruok kata bere yo machalo nade. To ting' mane ma sirkal nitiere godo. Iwacho kanyo wada ng'ado wuoth mag jotend migepe mawuok oko kendo dhi kawo ndalo moewa abiriyo oko. To moko bende wacho ni kochopo e airport to giwuok gi loko. Jafo mar Walter Nyambaka noloso sigana moro odiochieng' manyoro. Wada ni ka wasewinje, ang' wayudo thuolo mondo wanonane chenro mage mantiere kar ka. Iwacho ni service delivery, bero chenro mag tich mopogore opogore mantiere kar kacha. Ere kaka ginyalo chopo kare e kinde ma koro sirkal bende koro ywak ni wan bende wada temo mondo mwane ni mibadhi oko donjo kata kodonjo jogo ma nigi mibadhi matudogi kod sekta mopogore opogore mag sirkal omaki no kaunegi atwa madwarore. Wawinja ne sigana ni kato ka waduogo wawinjo pach jalonye weche mag ndiko ji tich mwan gokinyi ma kawuono mano human capital expert Robert Owuor waro kode kachiel to sani ma sigana ma Walter Nyambaka no ikonwa odiochieng' manyoro motelo ni chenro ma kawuono. Let us all stand at attention for en chenro mane jatend piny William Ruto otayo tielo mokwongo e sirikand Kenya Kwanza e kama ne otelo ne jotend migepe jogoro mongirore kod jodito mag piny owacho e keto kokgi orak mar apisi margi kaka yor chwalo tije ne oganda jo Kenya. The President has a performance contract with the people of Kenya, and it is your performance that will assist him to fulfill that contract. So let us all do what we have to do and let us be efficient. Ruto otiyo kod thuolono mar lero kaka uchumi mar Kenya ringo e ote mare. Owacho ni kethruok mar uchumi nochakore bende kinde muoch midhusi mar coronavirus. E kama bende okoni okang' mar olo gope mathoth ne potho soyo Kenya e bugo. As a result of using other people's money and contracting debt left, right, center, front and back, we drove our country almost to the brink of debt distress. I am very proud today that almost a year in, our economy has steadied. E kaka yor goro lai mong'ith mar kedo kod mibadhi e piny owacho, jatend piny koro koni apisas moyudi kod mibadhi biro mote badgi ka koro wenge menyo migepe to kod apisas mantiere. I shall deal with cases of negligence, misappropriation, embezzlement, theft, or other misconduct or corruption in relation to public resources summarily
and decisively. You are here by duly notified. Atendai njema atalipwa zizo, which I'm going to twist a little to mean that good performance will be recognized. Jatend piny bende opwoyo okang' mar thicho oko kweth obila mar SSU moko ni ne kawo ngima jopiny aoyaye kendo koni onge apisa mar sirkal manigi thuolo mar tiyo marach kod obila kata chwalo tulo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga. Robert, en chenro mar neno ni tich otim ne jopiny mondo mi orak mar tich kata mano performance contract goe kogno. Idwa nen ni chenro mopogore opogore mag sirkal ochopo ne japiny. Bende ma en achiel kuom lek mwaneno ka dhi chopo kare ka koro jotend migepe mikono ni weuru wuotho kudhi e pinje maoko, wuothoru kudhi e kor gwenge mondo winjane ywak mar japiny kama entiere karka. Bende karkae ka irango okang' no mano mar service delivery kata rango ni ere kaka itero agenda mago mag dongruok ne jopiny uchopo kare kod apisas mag sirkal. Adiera do wach ni lamo ema dwa ketie nikech ma ok gima nyien mosenene pinywa ka kata jotelo ma osekalogo osetemo. Akia ni jachien mane ne donje gi kanye momiyo nok wanya neno ka gigi timre e wang'e. Gima dwa genie en ni gi jatelo masani ni nikech ang'e ni en gi a lot of hope ni oneni kochopo ni igni abicho rumo kodok e jopiny kik odok kendo gi weche nono, odok ka odhi nyiso gi gimotimo. To kinene kaka owacho, kiwinjo kaka nowuoyo nyoro cha, no chal na ng'at madwa bedo serious mondo opogre kuom jotelo machon mondo ne kaka onya timo gimoro ma opogre kuom jotelo machon. Koro kaka wacho ni dwa ketem na geno ni wang'ni wabro yude e wang'e. To wang'ni wane ni koro ji duto temo mi tich gi jopiny moloyo kaka en jatelo kaka omiye tich gi jopiny. Odhi make sure ni gik tema nosechiko jopiny dhi chope wang'e. To mano kaka gi exercise mano timo nyoro cha ma keto kogni orak ma nomiye gi jopiny dhi chope wang'e. To gima damedie wach ma Esther nowacho alien en ni ing'eni serikal nitie ministers to bende nitie jogo moko ma bende tiyo tich. Kineno kaka minister waluongo ni cabinet secretaries, ing'eni gin to gin jo siasa, lakini komi ministry onego beni ing'eyo apani mano bende gima jatend piny ne temo ng'isogi. So muro tesego ng'euru gima timre ministry go. Onego beni ng'eni ministry ni ang'o monego beni otiyo ne jopiny. Okaw thuolo maromre mondo misom. Okaw thuolo maromre mondo misom. Oboke mantie kacha ginya bedo andika moko mantiere gazet, mantiere buge moko mondike e kacha. Ing'e Cleophas gachiel borainya. Komi tich donje kambi. Ting'e gima kambi no onego beni timo. Apani gachiel ng'enya ahinya mondo mi thuolo ma ing'e ni ang'o kata ka en kambi maloso wuoche. Owach kamano. Ng'eyo ni kambi no onego bed ni loso wuoche 100 200 e dwe. Ok en gimoro matek ahinya ma ng'ato modhi e skul kata nursery kende ditam ng'eyo. Ineno? Mage apa ema gima temo ng'isogi. Ong'iso ni kata gik matindo tindo ma simple go onego bed ni ng'e ne kaka en ja siasa aketie ministry no. Okay, expect ni koro ni kaka ja siasa ni ilonya ahinya e tijno nikech nitie joma mabuoyi matimogi, ineno. Lakini nyaka bed ni ng'e ni gima jogi onego bed ni gitimo. Kata kikia kaka itimogi, lakini onego bed ni ng'eyo gima jogi onego bed ni timo. Ineno. Emomiyo acho ni gachiel borainya. Kamano. Ai adani mak paro kanyo sasa romo sare waduogo mondo mayude ne mathoth mantie karka e kinde mabiro kanyo kora mo ni gachiel bor. Ang waduogo ka mondo mi Robert wuoro konwa ni sani igi mopogore opogore mantiere karka kotenore kod orak. Ero koro osemi orak. Jok madonje tich kata kuom ranyisi donje Ramogi TV ka nitie otese moko ma ibiro orni ng'e kambiwa mar Royal Media Services kani timbe wagin mage, gik mage ma watimo, tije wagin mage. Bende magi miyo ga jotend migepe koso gine gidonjo kacha oyud gavana moro
mano tieko tam gi ariyo to so kanyo oyud jasiasa moro mano chung' to rem oso kacha ng'ato penjo kane gidoge sikul koso oyo anga duoka somo te bede mantie karaka kikidhi mabor wakaw ywe chenro mar RuuPiny okinyi ma kawuono meneno Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima waben. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Inde mbone nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyaban. weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise chamo. Oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town, to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Dinga hiyo dala. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1 gi dakika 45 otieno. machiegni nyakoro mogi jonga se kawyo masani kendo koro sani wantie kae thuolo machielo mondo mi wadonje tielo mogik mano mar twak mantie ko sani wacho ni waduogo kama mondo masoma ne ote ari adek mantiere karaka tikonwa ni into yudo wa eyo machalo nade nitiere ote madonje Facebook SMS kod mago bende maga Twitter kachel koda ka Instagram mar Ramogi TV wayudi kanya kachiel James Asembo wacho ni politically given the opportunities however wacho ni thothgi mago ni mana jo Kenya kwanza wacho ni kata kamano wasipojikaza kwa kazi wacho neno Chenro kuwuok Masara mano mining city mar Migori County erokamano ahinya ote machielo moneno kar kanyo Ongwe Junior wacho neno live kuwuok Sondu jotend migepe kia duties mekgi that's why CS Mara Earth wacho ni as the guards to fire security mano mara interior department wacho ni jogi ema bende chapo wiruto left right and center erokamano ahinya kuom ote mari mano Ongwe Junior aya Vini Masling wacho no yaure ma Vini wuod Koyugi nyakwaro bongo kan Kisumu wacho ni ma Kenya tumezoea why now kutoa ukali
owek pimo wiwa. Aya, ote mari ochopo kanyo, wayuda ne ote mogi kanyo, kaita wadhi nyime kod twak. Barak Ndama, Wulkadem, wachoni this is Kenya, where 10 people holding the rock for 10 years. Wachoni with slow developments, less opportunities. Aya, wacha mana kanyo, mana kama nwadhi nyime kar kanyo. Nite gino mani lero, Robert, kinde mano wadhi yueyo. Ne watemo rango, kaka inyalo chwal dongruok ne oganda mopogore. To bende waranga ne yuak mar jatend piny Kenya. Wawinje kata ko yuak kotenore kod weche gi mag dongruok, kachiel koda ka rito mwandu mag jo Kenya mondo mibadhi kik donje. Bende wan gi thuolo mar neno ka orak makama, kinde nyasi makama, ka gigi duto bende donjo. Kachiel koda ka ote modonjo kar kae ok wayude mar kete yamo. Tipenjo kacha ni jotend migepe onego duoke sikul. Ka ng'ato donje kambi onego bed ni ong'eyo kaka kambi itayo. Nitie buge minyalo miye. Nitie oganda moko mimiyo nyaka reading materials moko mawacho ni dhi som magi kapok isign kata contract, ibed kod ng'eyo ni gin gik mage matimore. Bende wanenogi, oganda moko neno ni jatend piny Kenya loso matek kendo loso mager, kendo en gi paro moro ma pono ng'ato kok otiyo to mondo mi oriembe. Onya chalo ka wuon kambi, en ma pressure duto ni kuome, ndi gik moko onego bed chopo kare. To kone ka jogo mantiere godo nigi lek mar chope kacha, kata kamano noyierogi ka en gi geno ni gidhi timo gigo. Cleophas adiera kwa ng'iyo, jogo duto temo mi tich. Ok wanya wacho ni gikia gima onego bed ni gitimo. En ani kwasebedo gi ng'iyo moro e pinywa ka ma ji ong'e ni kata ka ok atiyo molo gi siasa wa mantie. Na wadonjo gi chama ni, wan jo siasa, onge gimung'iso en sechewa mag chiemo. Iwacho kama na time to eat, sechewa mag chiemo. Ineno? Koro ng'eny gi odonjo kacha dhi yudo mwandu. To ging'e ni onge gima antimre. Nikech kata ka wadhi waketo kogne oraki, kochope wang'e, onge ng'ama biro bo penja ni nwami pesa marom kama, ang'o mitimogo, to nyiswa gimitimogo. Ineno? Apani gima dang'is jatend piny. Kaponi odwaro kaka noinjo ka jalup ne ng'ise ni iketo kogno e orak gi jopiny. To joge monego bed ni konyi mondo itine jopiny. Sani onego bed ni ong'e ni en koro ok otine jo siasa, ok otine chama ma Kenya Kwanza, otieno jopiny. To jopiny ema biro duoke e tich. Ma kata kwa chopo e wang'e, yiero mabiro ni, onya bed ni okosana gi jogi te, lakini omoro jopiny, obiro dok e tijno. Nineno mana bathwa gine ne Tanzania kama Magufuli gima notimo. Gima dang'ise ni sani, gima onego tim matek ni o make sure ni kata corruption onge. Kwalo mwandu mag jopiny onge. To ng'amotemo, kaka wacho ni odhi chungo kama. Ng'amotemo, wang'ni wadwa neno timbe, wadwa neno kitimo timbe katimre action, wadwa neno action. Mano kotimo. Apani onya dhi bonind kuyuyo mayom. Erokamano ahinya. Wadhi okang' machielo, luonga ne Easter chieng' kama intie kaunti ma Kisumu, weche mag mibadhi omulo gi yo makare ahinya. Bende iparo ni weche motenore kod bedo kod geno kuom jopiny kata mana public confidence nyalo miyo ni emodhiro kata achiel kuom gigo modhiro jatend piny Kenya mondo mi owuog oko kendo wuo matek kendo mageri. Winjo pach joneno mantiere kar kanyo, masomo kanyo achiel kachiel. Pach nyalo bedo mane, weche mag mibadhi bende nitiere kar ka. Nitiere picha moro modani mondo mi maintain kata mondo mi obed godo e kind jopiny, to nitie jotend migepe moko mok tim tijno ma jatend piny Kenya William Ruto bende koro geno ni mae tich monego bed ni gitimo. Goyo lweny mager ahinya kod weche mag mibadhi kata mago mag corruption, kachiel koda karang'o ni rode duto oging' kendo jogo moyude weche mag mibadhi bende koro okawnegi hatua madwarore. Easter. E wach mibadhi kotiye wach mibadhi matieko Kenya. Mibadhi ok en kata wacho ga ni ok en mana corruption kende. Wawacho ni nitiere nyaka pesa moko mawuok ama donje Kenya ma iluongo ni illicit financial flows. Ka orango gik machal kamagi modin kuma illicit financial flows, the illicit financial flows mawuok ga Kenya kae oingo kata wach mag corruptions ma wanenogi. So kamago odin, tibo yudo ka pesa dong ei piny ma dhi kelo dongruok. Awinjo ka nowacho ni ne wachal Singapore, oni warang Singapore ema tiyo maber. To Kenya ne chal Singapore at one point in time. To gin ka jogi chal Singapore ma gidil gi gik moko mag corruption nyaka pesa ma wuok e yore mopogre mar illicit financial flows gi.
to gidil go igin Singapore okoro oyombo wa mabor masani koro wan wadwa dhi somo Singapore to ne wachal mana gi Singapore ne irango kata ndalo moko ka peswa notegno kabisa ni yudo ka pound ka chon ni iluongo ni pound maro ma Kenya ni ne chal gi oromo gi pound moro ma ne nitie ga England chon. So kichako rango gi the United Kingdom, kichako rango gik machal kamagi, to loso yot tieko gi ematek nikech tire system ma ji osing'iyo gi kuo marapedhi, to kijwa golo gigi to dhi bet matek ni jo system go bende samoro ok yot ga yiengo. To ka ing'e kaka idwa golo gi gibobet gimbe gintiere kaka gibobet kaka gidwa timo gimiluongo ni resistance iye ka nikech gising'iyo gi kuo marapedhi ma ka ng'ato dwa golo gi to gibo fight back nikech gino ntiere kuonde mopogore opogore. Iyudo ni ng'ato bende kata kodhi wuoth ka padiem nenego ne bet 10,000 omede mondo to padiem nenego bed 15, kata bura moro nitiere to gidhi e bura ng'ato iduoko ne gimoro matin. Koro gik machal kamagi en systems modwa keto gi culture modwa keto e iye kanyo, to ok obet mayot mondo tieke to nyalo chake. Easter wach mari mogik e kinde gi duto ka nitie kar kanyo titemo rango ni sirkal temo mondo mi chenro gi ochop e yo makare, to nitie jogo manyalo bedo ni kawe picha mopogore. Wach mari mogik ne sirkal ne jo Kenya e kinde makoro jotend migepe oseketo kokgi e tich monego bed ni gitimo ne jopiny. Awacho ni wawek losa wawek miyo mana directives ka jatend piny President Ruto osewacho ni gigidho tim ong'iswa gi ranyisi ni ka ntiere ng'ama ok ti ochake golo gi ata achiel ji ariyo mondo ji ong'e ni owacho adiera, and ka otimo mano to kata jopiny sirkal ma pinyni biro neno ni ka sirkal mamaro bende ochako timo gik machal kamago mar rieyo kaka tich nego ta nyaka piny ka iborie tich nyaka ta jopiny bende oket wang'gi mondo keta pressure maka kiloso tiwacho ni wacho ma odiochiegni dakwane koro ka egin jo Kenya kwanza giket Kenya mbele, koket Kenya mbele to wabodhi maber. Aya, erokamano ahinya, mano Easter Achieng' Okech, erokamano kuom bedo kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Robert, wantiere kod thuolo ma wantieko sani. Nitie weche mag bero ngima jopiny kokalo e orak moket sani, jopiny jotelo olosi okon jotelo mondo dhi e gweng' owinje pach jopiny e orak magigo sani mondo mi giwinja ni gima jopiny dwaro kaeto giduok ne jatend piny report gisom gimede rieko e wi weche matimore migepe magintiere godo. Wach mare ma in go mogik ka inyalo loso kanyo kuom jotend migepe orak magintiere godo kod ting' magintiere godo mare ni ngima japiny ngima ja Kenya bende chopo kare kendo bedo maber. Der ng'iso jotelo momi tije mopogore opogore gi samomi tich gi jatend piny onego bed ni ng'iyo tiwacho ni omiya tijni mondo atine jopiny, ok ni tijno miya tijni mondo ayud go mwanduna, omiya tijni mondo atigo jopiny. To sami wuogo kinyi kaka ing'isogi ni dhiuru e mieche mondo uwinj gima jopiny dwaro mondo bi ung'isa. Kuom adiera kapo ni wanyalokre nikech ing'e ni Kenya ni wadak wate jotelo kata gi jopiny ka wanyaloko chunywa to wach ni gima important en ni wane kaka wanyaloko pinywa ni kata gin giwegi an giwinj maber. Anya mana jiwogi ni tich momiyo ni omiyo gi jopiny, to samomiyo tijni ng'e ni samitiyeno in bende idakie Kenya ka dhi ti tijni kik ing'e ni ang'o madak chami ang'o madak walie, but dhi ng'e ni ang'o madak kete maber nikech wan gi nyithindo mabiro gi nyikwayewa mabiro. Wach injo ka isto wacho wach Singapore gi Kenya, you know, kwade ben wanyabedo gi vision kaka jotich mag serikal hapa ni wanyadhi kumabora ahinya. Erokamano ahinya Robert Owuor kuom joturo bende matoko Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyakora Moga Jwang' an kanye malore. Erokamano ahinya Puoch gi Pak kuom bedo kod okinyi ma kono ka watwak jotend migepe koro oseketo kokgi e ugirimiti kata orak margi mar tich e yo makare ne jopiny. Sani ting' en e wigi jopiny, wabeduru kacha wabeduru akicha ka weche mag mibadhi oneno wagol report
omenda mag jopiny nyaka ti godo e yo makare. Tich bende nyaka tire kochako e sirkal mamalo nyaka e sirkende mapiny, mano kama gintiere piny kacha. Bende migepe moko bende onego bed ni tiyo e yo makare. Sa oseromo dakika 15 tok sa 2 mar okinyi seche mag Afrika ma ugwe. Nakelo ni twak mokwongo chenro mar RuuPiny, nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumu Kanyakwar Mokio nyaka Chisango. Chenro mabiro tedo gi chiemo kod nyawadwa Jaelieta. Kik idhi mabor, oriti masani.